weche gi thoth ahinya matimore e counties mopogore opogore. Penjo moro donjo kane wacho ni enough luo half mwa e support Kogalo koso AFC Leopards. Bana ngi konwa kata kwa tieko. To sani jo Roots Party bende ni sani e kaw thuolo ni wuo kodgi wach mari mugi kuom gi jogo maonge kura bende ntiere kar kaka wacho ni Kenya dhi marach to gionge kura mana kaka gisewacho. Star 509 hash tin ear. Dial star 509 hash. Luo Nyanza is my block. That one we cannot debate on it. Ruto can go buy anything. Okay, molo kucha give me pesa. Nyanza is a cow. Nyanza in man spirit Baba. Then I'm the bastion. I'm the custodian of Baba's spirit. I was closer to Baba. I was number 3. Baba loved me. Kataja chien ungeoni Baba loved Wajackoyah. I never betrayed Baba even for a Karna Kunjini. If you can't vote for me, vote for Baba. Koromano is not arguable. It's dispensable. Kidwa na English marjolu. Achodo English mange kajoma Baba spirit ema. Koro kajo gidi kuchano ko mabandu the other part of me man is a win-win situation. Lakini Luos must vote for Wajackoyah. Come on. Amen. Akawa manoka wach mari mugi kagoni erokamano nya kombero kodore mugi TV cheno mar mbako romo kawuono nyakoro mugi jwang ka ne warango chal mar piny Kenya. Adhi weyo lwetu Chieng' Emmanuel kakelo ni weche manyien mag migago e Ramogi TV. Erokamano kobedo kodare sa 12 mar okinyi nyaka sani sa 7 diere kacha wabedo kod weche mag tuke twak mokwongo mar 2 gi mar 3 mano